Jakom mar riwruok mar jopur niang' e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers Ezra Okoth okone Kenya Sugar Board mondo ochiw puonj ne jopur kendo jiw chenro mar ndiko jopur motelo ne yiero mar directors mar Sugar Board. Okoth wacho ni nyaka sani jopur mathoth pok oyudo ler kotenore kod yiero mar directors mochan timo tarik 25 mar dweni. Owacho ni jopur mathoth bende pod ok ondikore kaka jogo ombulu ka okone board mar sukari kata Kenya Sugar Board mondo omi ojiw chenro mar ndiko jopur e yiero mabirono. Sugar Board come out, wuo gi jogeu kata gi wuogi gi door to door. Klakbo idhi chulgi pesa. Ok ne gibed station ka onge gima girito. Ka koro station achiel ondik mana ng'ato achiel. An nandikora Korondo. To kura tadhi go wasiyo. To ka penjo jogi kadhi ka ji 5, ji 10, jopur wuogu oko. Dhiu kama miwinjo station nitie mondo ka kura. Wago kura wayier jomo wadwaro. Nyan Korondo. Oserejista mana ji 10 kende. Jo Korondo kakla owinj weche go gi joma Kanyamkago. Ji 10. 1 week orumo. Awinjo no med 1 week. Koro dhi ka kuchi ter kuro. Nyan Rayudi. Ok ayudo jogo. Adhi wasi ayudogi. Wadwani all polling station Kenya Sugar Board check ku jogeu